Igeni Joyce, Linda ni chalo ni nyako moro milaro. Tinde kilare. Tinde kilare. To unfortunately, ng'ato wacho ni nyako ni alaro nikech ane mana kungo nene kor gweng' kano biro limo waygi. To na kungo nene, to pok no loso kode. To ng'ato to nyose di moloso kode, mose yie okawe, mose oro jomotero ayie. Niyo nyaru to nyocho biro lemo waygi to koro nyose kawe thurwa Nyamori ka omiyo wakelo dhok ariyogi kwa nyisogo ni wayie. Koro kang'iyo osiepna gad aguko osiepna to kaneno ka en gi clients ge giwacho ni nyako ni nyocha gineno magi oro dhok magisekawo gin go dala to jo Linda Uhuru ka bibiro ni nyako ni gin Linda Mwananchi gin Linda Uhuru wakili ne wanene to pod ne wadhi dwaro sponsor mondo sponsor miwa pesa mondo wadhi wanyiew go dhok ahero mondo water dalagi omiyo ere kaka unu nya bet ni nodhi usero nyako ni mukawe mudhi kode dala kapok utimo nade kapok ka sponsor pod nyodhi wuoth pod nyodhi wuoth okelo pesa moleo to koro wan gi pesa wane mwadwa gini girwa nikech sponsor wa ema nigi pesa molo ji te Kenya ka gima dwa nyiso jo Linda Uhuru ni nyako dhi Linda Mwananchi nyako dhi jido gwiro Uhuru dhi odwarne gi nyako moro okay and I penjo ni to timelines sakoro room we are less than 1 year into the next general election kionge chama sani tionge coalition sani motegno manigi leadership structure chakre presidential candidate midhi nyaka National Executive Council midhi delegates National Delegates Convention or Congress midhi nyaka mwalo ichopi to the counties michopi constituency midhi a ward midhi to over 40,000 polling centers across the country then you're wasting your time siasa mar winning election oken dhi chung' chiro chieng' market day kaka no jo Linda Uhuru odich gi chung' chiro chieng' market day to gi miel ng'eni ng'ata ma miel kidhi chiro to chako miel especially gonyo lepi kore in duk to ji nyaka bi ne to ng'ano gonyore duk miel nang'o and mane gima neno kuom jo Linda Uhuru ko election mabiro bedo won gi gima jaga lungo ga ni the big electoral machine, the big political machine, the juggernaut and machine maduong machalo rora mochako roll to crash everything manigin to rorani en mana ODM gi UDA are the national parties manigi structures mantie all over the country kagiriwore to onge gima nyalo chung' e mbele gi modong gi gina jomanie clan gi tribe gi ka to ineno kata kama gintie no giwacho ni wabiro riwore wabiro golo candidate no wan gi less than 12 months into election gionge candidate gionge coalition gin gi parties ma weak ma ok nyakalo gweng kama party no ae kech kineno Rigathi Gachagua to en mana party ma ni gweng masawa ka to kata gweng masawa ka nyeneno ka gilaro ndini nyoro wuok gi bathe moro digo jomoko be chako wuok gi moko digo east kocha bino ka deputy president be ochielo negi east kuno kinyal kawo Kalonzo Musyoka is the laziest politician I have ever seen. And politician, just because of the primordial relationship negi wakamba. Emo mio ni dagi no leko ne ni chingmono no bed president. Koro paro ni kura makitui gi Machakos gi Makueni orome bedo president. Ok nyal rome bedo president. Ingeni en ngama jadung Raila Odinga osebedo kutinge toke. Ma Raila Odinga ka ji dhi kamoro to haya ne ndege chulo ne ot moninde chulo ne jotichne
chulone sani kanti duma kata sponsor gi masani Uhuru Kenyatta miyo gi mana moringo mo mi chiegno ti sabi miu tioro nyako cha ilungo ni ng'awa ilungo poro njoroge mondo dhi kodu mondo ng'iyani to bi yenyo koki yenyo to kinyo kuminyi so he can't go anywhere matiangi tineno ka nyo wacho kende ni en ol nikech kodhi kata supermarket ko wuok to jopiny dwaro ni miyagi moro mondo awach one time ni to koko wacho to jogo wacho to tam omiyo en okiano timre nade ka nyipenye to daki campaign kijana milungo ni Sifonani and the most ill-advised. And I was ill-advised kanyo in a secretary general of the second largest party. Mano lose mana general election with 200,000 votes. Mose bedo bid since 2006. Manage structures. Ma in as secretary general in a manyo in administrator ma structures ge. Ti work tonge bath lungo ni the central committee mi work go. You work kendi. Onge bath neck mi work go. Onge bath national governing council mi work go. Onge structures mag counties mi work go. Onge structures mag constituency mi work go. Onge structures mag polling center mi work go. Tiringo ga idi chiro kichunge chiro ti wacho ni mimi ndio Sifuna. Mimi Sifuna election okolo gi theater. Election ni loyo gi organizing. And organizing machine no odong e ODM under Dr. Oburu Dinga. And the structure no Emory already the structure manyocho win election in 2022 ma en under President William Ruto. It is a big machine.